Ramogi kawadhi mbele ni tend kar ohala ma Lake Basin Development Mall LBA koro oyangone gintie winjruok kod kambi jopiny China mar China Stores mayudore Nairobi maneno ni giyawo bargi moro e boma ma Kisumu. Ma en gima dhi neno ni kar ohala no koro bedo ma odich kaluwore kod nok mag johala ma osebedo ka thiro chenro mage kuom higni mathoth. Jata tije mar LBDA Wycliffe Ochiaga omedo ni apaya ma Kisumu kadhi Kakamega mane rach kendo mono johala kawo thuolo mag kuonde ohala bende sani oselosi. Omedo ni nyaka sani atamalo 47 mag thuolo mag kuonde ohala e LBDA osepong' kod jouso mamoko gin bede piny owacho mamalo kaka duol mar KRA. Lake Basin Mall kaendi wan gi space ma oingo 360,000 square feet. Seche mwawuoye ni wan gi atamalo 47 ma osekaw, to watimo juu chini mondo wane ni gino medore nyaka e atamalo 95. Lake Basin Mall kaendi sirikal nolose mondo okony Lake Basin Development Authority yudo pesa miluongo ni appropriation in aid, and nitiere dhoudi mamoko mwaseduongo mag jok manyalo wacho ni anchor tenants gisechiwore ni gidhi biro. Achiel kuom gi en China Square madwaro kawo over 50,000 square feet of space, and gidwa kelo materials mag gedo to gi finishing materials. So mano dhi kelo employment ne jowa maka, kendo dhi miyo jowa bedo gi